kwe bure. To kod jokanyo mataya kaka itiyo kod ndawa e pachoka okwedo malich mokadho okang' ma migawo mathieth okawo kokadho kuom jagoro mar Mary Mudhoni madwaro nywando kambi mar BAT ewi chiwo mwandu mamoko kod chiwo ne joriemb nyamburko maboyo kod derepe mamoko. Kendo kod barua mana gindiko ne migawono gikwayo BAT mondo oti kod migawono mar jiwo derepe ewi kampen mibiro yango monyando counties 10 maloko pachgi e weche mag manyo thieth. They cannot help us in public health initiatives. This is against the law. And this can even result to some of the drivers and such people that will be targeted in these initiatives. The industry has been even giving free samples to university students to some of their products. This is documented. This is information out there. So what will happen if they now target this group? They will start giving them some of their products to test. Gidwaro mondo mi jagoro Mary Mudhoni wit oko dwaro matiyo kod kambi no ma BAT kagiyango ni gibodhi nyime kod kwedo okang' moramora. Allowing BAT to influence their health messaging, risk normalizing tobacco use and perpetuating addiction. This incident is a serious breach of trust. It's not too late to reverse course. Retract